mabira poya mane momiyo waluonge ni accident. Nitiere gine occasions ma ng'ato gari ogwarore ne en otimo carelessness moro gari ogwaro nikech samoro dwano donjo gi gari ei dalagi to dalagi ni onge manyalo donjo ka gari duogo ka nigi scratches. So mae makela wacho wach mane Jojo wacho cha ni wantiere gi agreement form book ma wamiyo client no and all the documents ma maybe gine wajasogi koro ibiro dwoko e document chande mondo koro wang'e ni to nwawinjore ni kapo ni gari okethore e yo machalo kama to wanyalo donje. Now biro chuno client mondo mi obio odonje ofukune mondo mi olos ni gachi odwok kaka ne en. Mar ariyo nitiere for example awinjo ke wacho gimoro kanyo ni gari obedo written off. Gari ko bedo written off chuno ni koro the insurance company has to come in e yo machalo nade. Wan kaka joka haya okwakao gimiluongo ni PSV permit. Nikech the insurance company okomiyowa the PSV permit. Gidagi e wachno gidwa ni mondo kwatimo gino to wachal kaka jomatatu. Wan ok wanya chalo kaka jomatatu. For one, sama wang wadwa keto PSV wadwa ni mondo wagor yellow line e kor gari. Mamano gini koro ok dhi nenore ka gima koro watimo ka haya. Wachalo joma koro go matatu. Two, clients nitiere masache moko okao gachi to en ng'at motuom kata gari ne e parking. Ng'ani okonyisi gini ng'ani dok timo gini ki en moko timore nade ma oko konyisi. Koro in ka gari duogo gari yudo ka nitiere gi different paint. Chuni ni nyaka wang' in mikau pesa ni nikech seche moko duogo ni gari gotieno moko inyal neno gari ni gotieno ni. Chuni ni in makoro in ibiro gocho ne client ma bende ok yot ahinya mondo mi koro uwinjru kodgi. Koro thothne to client ema onego bed ni loso gari mokethore. Thank you. Erokamano ahinya. George, nitiere bende ywak ni nitiere nyamburko ma samoro ikawo to itimo godo maundu. In wuon gari ng'ato kawo nyamburko to dhi oting'o godo jok